wan kaka jok ma e duond bura mopogore wan wang'e ni Kenya ne obedo gi tulo ndalo moko mokalo. Koro mondo wabed gi kwe ndalo mabiro ne chuno wani wabed part of the process mar IBC processing duto. Emomiyo nwachako chon. To koro sani to waonge gi to moro ma wanyalo wacho kata ni nitiere gima nyalo timore marach. Ma umor gi ikruok wamor gi ikruok ma wan go nyaka sani, wamor go kabisa nikech wasebedo kwa wuotho kodgi. Wasebedo kwa wuotho kodgi kendo sa saya magitimo any important step wawuotho kodgi. Kendo wang'eyo kaka situation room no olosi no. Wang'e ni gik moko matindo tindo makoro the bigger picture ne okokete. Ngama nyalo go picha gi simbe bro bido to the attention of the gima bedo discussed nationally. Koro gik matindo tindo madino kalo koro bedo amplified. Ok bed ni kata voice mar ng'ato e gine polling center kacha, polling station ka polling station, gimora mora manyalo timore kacha koro wanyalo yudo nafas ma koro wawuoye wiye. Kaka political parties one confident wang'e ni gi ombulu dhi tim maber, to wageno ni IBC be dhi timo kweno malong'o to gidhi announce ng'amoyombo, ok ng'ama gin ge pachgi. Nitiere campaign watieko mana twako kiny ma kawuono thuolo mayudo mar loso ayo mana e bora ikachiel kuom Daniel kachiel kod Lilian. Nitiere weche go mag arita kwe mosebedi ka sano waseyudo weche mowuok e piny no mar Amerika ne jo piny Amerika modak e piny mar Kenya kino kotenore kod weche gi mag yiero. Jogo mawuok e pinje mag libamba, pinje maoko ni kod luo. Segwinjo gima gine Kenya koro rogo ESAP bro golo enough security. Koro anakwayo jogo mo odak kumintie manyo ni chikao kura kiki wuog nwachin gi luoro ni tulo bro wuok hapana. Rit mondi go kura ai to kisego kura kode kinyalo dhi kumidwa dhiye, lakini kiki bed gi bwok moro ni tulo bro wuok. Wan wasenwa survey mar wasetimo ni kura bodhi nyime maber. Maybe gimoko timre bobedo gimo matin maseche moko miero moko matin mowuok e polling station. Lakini jo siasa gin gihero miero ang'ot meyo gin gik manyalo bedo managed gi security agencies. Koro even though of course America gi pinje maoko gin gi thuolo mar golo gine ni pinje margi, lakini ano kane okan gi wari ni wabobedo gi shida. Ero kamana ya kuom wach makamano. Lilian an kuomi to koro watieko mana twak sani weche makamago ka irango ikruok ne yiero arita kwe pinje maoko jogi mantiere pinyo mar Kenya waritigo machalo nade mondo Kenya kik bed kod wacho ni kik range gi wang' moro marach gi jogo mawuok e pinje maoko mana ka watieko. Mokwongo ing'eni ka jok moko ng'iyo from outside ka ng'iyo iye gima timore iye kae emonego bed ni duong' moloyo gima watimo oko. Koro gimokwongo anyalo advice ni kaka ne Matiang'i wacho cha wamake mana kanyo. Peace and security mondo bed maintained internally nekech investors ng'iyo gima timore iye kae. Mar ariyo station ma jogo dhi goye kura, I am sure ni gine plans osebedo ma bedo very clear. The number of voters man oko kacha, they are not as much as jok mane iye kae. Koro if we can confidently manage over the millions of voters manitiere iye kae and we do it effectively, koro the number of voters mane diaspora to apanitin. Koro ochuno wani mondo wa concentrate internally kae mondo wa prioritize peace.